Odhiambo mar wuok tich nyakorom Gajwang' tarik 5 dwe mar 8 2024 en geno mar anirio makare odhiambo ma kawuono. Machiegni e chenro ni mar Rameny Piny kama bende wamenyo ni mago matimore pacho ka. Odhiambo ma kawuono wamenyo ni chiro matoi anang'o mosebedo ka timore. Wadhi goyo mbaka kanyo gi Okoth Ong'ayo ma bende en jakanyo Toy Market. Wadhi ng'iyo ni to ang'o mosebedo ka kelo mach musiko wang'o kar timo ohala matoi mantie Kibra County ma Nairobi. Mago wakelo ni chenro mar twak mar Rameny Piny to wachao gi mago mabende otimore pacho ka mwakelo ni weche manyien kama oting'o siasa mag jotend migepe mowal manyien bende omedo dhi mbele ka bende koro gai mar ODM Raila Odinga wacho ni no chiwo thuolo mar jolo sirikand Kenya Kwanza duto e chenro ni mar Rameny Piny. To mokwongo magith kod weche. Sasa mmeona jamaa walikuwa mashindwa ya kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni kweth mare ma uchiwo mondo mi obede ten migepe ema dhi golo sirikal e chudho. Tukiona Raila tareda gukuhiriria ri. An ng'amariek samane aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila to aduoko speed chien mar keto otegu nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyiero jogo machano thiche ok telo ka bende okoni en orwako Raila Odinga e sirikal margi. 4 people manotimne gi vasectomy Awendo. After counseling and they were positive about it, then Rongo notimne ng'ata achiel matiende ni last month nicha watimo vasectomy Beach. Nonro yango ni kwan chuo mayie komo nyuol Migori kokale yor chodo dundu mar nyodo medo dhi malo. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Bethulo mar go kodwa mbaka wantiere laiwa mar ote machuo kari 3-6 nonono kabini nyayodowa e mbui wa mag tudrock Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube Ramogi TV X kacha Ramogi TV KE e mbui mar X kacha Ramogi TV e mbui mar Facebook duto warwake pachi chendo ni mar Rameny Piny. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar ODM Raila Odinga oyango ni en ema oreso jatend piny Kenya William Ruto kokale chwalo kweth mare mondo mi odhi okonye tich. Raila wacho ni Ruto no chopo ire mar kwae jolony mondo mi okonye tao piny Kenya bang' wuoyo sirikal mare kalora ni jotend migepe mane nie kombe go ni tich osetamo. Jotelo 4 mag ODM gine moko kuom ji 20 ma komiti mar od bura nyoda odhogi ne lemo mag telo ne migepe kasani chenro mar hiko report gi dhi nyime motol ne biro ng'eyo ka bende dhi migi lemogo kata oyo. Elimbe mare kar chung' od bura ma Kibra County ma Nairobi, ogai mar ODM Raila Odinga oyango ni jatend piny Kenya William Ruto nochwalo ne kwayo mondo mi omiye jolony moko manyalo tao piny Kenya bang' wuoyo sirikal mare kalore ni tich notamo jotelo mane nie kombe go. Sasa mmeona jamaa walikuwa mashindwa ya kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si wakawa mashindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wanajua. Naambia mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio mashindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Mabire kinde majokanyo e komiti ma osebedo kata ochenro mar dayo dho jotend migepe mawalgo romo mar goyo mbaka e wi jotend migepe mawalgo kendo rango nonro magi matut. E romo makama jokanyo yudo thuolo mar golo pachgi e wi jotend migepe mawalgo kendo ndiko report margi magigeto chwale e bura chieng' tich 2 jumane. Jod bura geo ni biro yudo thuolo mar gomba ke report ma idhi gol gi jokanyo mar komiti no chieng' tich 3. Onyalo bedo report manyiso ni giduto gi jotend migepe mawalgo ka bende report mochwal nyalo nyiso ni nitie moko kuom jotelo go ma ok giyiego. Bang'e jod bura geno ni biro goyo ombulu mar podho kata tamore jotend migepe mawalgo chieng' tich 4 kama ibiro ng'e ka giyie gi jotelo mawalgo koso oyo. Ponono ni chenro makamano rumo igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro telo nyasi mar chamo muma kendo orwako jotend migepe go e apise mag ayanga chieng' tich 5 jumane.
Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua moni ok obigwe tao kaka Jalup Jatend Piny Kenya kabende okoni oseyudo ripode mag moko kuom josiasa ma masawa mar Piny Kenya matemo dhiro agenda mar gole apisi. E twak mare kod Inoro TV, Gachagua bende wacho ni en oseyawo bade malach mar wako Raila Amolo Odinga kod lange e sirikal margi. Jafwambo mara Walter Nyabaga ntiere kod ler mathoth. Ni uhoro wa ka oloso kod tong wang' jowi mar Inoro TV e dho Kuyu, Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua wuok oko kawacho ni ewi midhiero mokwako Kenya en owuon osebedo ka ong'ado rieko ne sirikal. Kata kamano, en yiero mar sirikal onogo mar William Ruto ma yiero ka ginyalo luwo kata ooyo. eno itu togoragio ni President William Ruto. An mana Jalup Ruto sirikal mare, tija en konye gi chung'ne kama ohora, asume rieko kaka jalupne. Ani de haria ni the Deputy President. Gachagua bende ogo bade piny matiyo kod Raila Odinga ka owacho ni Otegu mane okete rangach mar kar jot mar jatend piny ne orem mako Raila Odinga kendo ponono ka Raila osechopo e sirikandgi mar Kenya Kwanza. Tukiona Raila tareda gukuhiriria ri. An ng'ama riek, sama ne aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila, to aduoko speed chien mar keto Otegu, nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Natamawariria ne dabira guthi kahora. Gachagua medo ni bang' Raila ne siro wach mar one man one shillings, nofwenyo ni dhok Odinga owacho donjo kode makare e wi pok mar mwandu madhi ne counties. Udhulio wauga one man one vote one shilling ne kedo kegari. Kane awinjo ka jaduong'ni wacho wach one man one shilling to e gima jowa dwa winjo, ne amondo magolo Otegu ka mondo okonya e wachno. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua nyiso chir mare kendo chiwa gete ne jok machano thiche ok apisi mondo kuongo kapa jopiny kochayo parono moko ni wuok mana yo thurgi. Na oginya siana sinu. Moko kuom jod bura mane akonyo moyudo kombe koro olokore koda mochaya. Na gweda komera boke. Jatelno medo ni koro maino mare en manyo kaka onyalo kelo kweth mar Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Peter Munya to kod Jeremiah Kione mondo gilos riwruok motegno motel ne yiero melo 2027. Jatend piny noseyawo yo mar biro loso koro ji owuo. An kadwa romo gi Raila waboromo, kadwa romo gi Kalonzo wanyalo romo wamadh chai. Twenda gushimania na Kalonzo tunywe chai tukanywa chai. Gachagua bende okonigi sani okomon kod Uhuru Kenyatta ni mar jatelo ne ochiwo loch makare kendo onge kode gi ywaruok kodgi nyaka sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duond bura mar Amani National Congress ANC opwodho okang' mariwore kod mano mar UDA duto mantie riwruok mar Kenya Kwanza. Ogai mar ANC Isa Timami oyango ni okang' makamano en mar ikruok makare e paw siasa kinde ne ma ikruok bende dhi nyime ne yiero mag 2027. Timami olose kinde romo mar jokanyo mag ANC manobagi e gweng' ma Mokowe e kaunti ma Lamu. Hata hatujafika 2027. Septemba ndio tunamaliza miaka miwili ya serikali hii. Haya mazingira yamebadilika tayari. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different. Wote kwa umoja wameunga mkono pendekezo la sisi ANC kujiunga na chama cha UDA, na vile vile mimi kama kiongozi wa chama nimepewa wadhifa ya kuongoza lile jopo la chama chetu ambao tutakutana na wenzetu wa chama cha UDA.
Achiedh nade pod omako jo ohala mathoth mantiere Kibera e kaunti ma Nairobi bang' mach manyocha wang'o mwandu kendo nego ji 4 chieng' ngeso kogwen. Penjo mathoth pod medore e wi gima kelo muoch mar mach mathoth kinde ka kinde. Tend ODM Raila Amolo Odinga ma kawuono olimo chirono mar goyo mos ne jo ohala osiem achudhe mag yako lo ma owacho ni ema itudo kod midhiero ma okwako thoth kinde ka kinde. Jafwambo marwa Eric Owenga miyo ler. Bang' mach makoch wang'o mwandu mag johala matoi e kadak ma Kibera gi kodira mokalo, johala go ne temo chung' kendo ka gikongo kuonde magi mag ohala manowang' ma olokre mirni. Midhiero mar majni osebedo ka juko oganda matoi kinde ka kinde ka dieri mar gima kelo masira go poko yangi. Wach mar muonyo law ne lo matoi en achiel kuom mago ma ineno ka gima medo chwalo midhiero. Jatend ODM Raila Odinga manotimo limbe e chironi mar timo mos ne jogo moyudo midhiero osemokala achudhe mageto lo matoi kendo chichni chako meye magikone to ketho mwandu kendo nego jopiny. Wale ambaye miaka yote miaka nenda rudi wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambaye wanyanyakuzi wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Odinga sechego bende no konitend county ma Nairobi ni oneni oketa rita makare e chironi mar geng'o masira mag mach mapoya. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana. Niambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Nimesema kwanza waanze na kujenga ua, hii fence perimeter wall. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kata kamano ne onyiso luoro mokalo kalure gi migawo mochung'ne midhiero mag apoya e kaunti ni. Kendo odwaro ni tend county koro nyaka lok paro. We need to revamp that entire department ya fire response kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Kama leo si Toi unasikia kesho Gikomba imechomeka. Kwa nini tusichukue gari za zimamoto zikuwe stationed hapa karibu na hizi soko so that kukitokea na kitu kama hii inakuwa ni rahisi, wapatiwe training ya kudeal na moto. Hiyo gari kikuwa hapa kifungui lale na chairman wa soko. Kwa sababu sasa tutazidi kuendelea hivi mpaka siku gani? Odinga kindeno ne otiyo gi thuolo no mar chiwo kony ne oganda jotoi. Lori yangu ndio iko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1000. Nimeleta hapa pesa taslimu shilingi milioni 1,500,000. Inyalo paro ni en higa achiel kende tok johala mathoth yudo lal bang' masira makama timore dwe mar 6 higa mokalo 10. Odinga mana ka jotelo mane otene kama oting'o jod bura ma Kibera Pitorero koro dwaro mondo nonro matut otim e wi masiche mag mach matoi. Nyinyi ambaye mnafanya kazi hapa najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii na mkumbo na moto hapa na chomeka hasara kubwa zaidi. Sasa yote tunataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau. Tunajua kwamba the big markets in this city ni Gikomba na hapa Toi. Na zinaungua karibu kila mwaka. Lazima tukue na solution, na permanent solution. Kama wana Kibera hataki kuona Toi inachomwa tena. Chieng'ngeso mokalo, Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nyocha oyudore kama tek kane ochopo Toi mar chwoyo wang'e e gima ne otimore. Ka jotelo no kwedo yo mane ogole lep kinde no. Sisi tumemwambia gavana kwamba pole kwa yale ambayo ilifanyika, lakini tunaomba ya kwamba maybe akipanga arudi atuletee msaada ili Toi ifanywe nini, ijengwe, maisha yetu ifanye nini, iendelee. Seche ma oganda mano yudo lal chieng'ngeso mokalo dhi nyime kod chung' kendo gero kuonde mag ohala. Kwayo maduong' kuom jopiny kaachiel kod jotelo en ni bad migawo mar obila otimo nonro e wi gino mosebedo ka kelo masira mar mach e chiro ma Toi ma kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Toi, Nairobi County. Kwaya Toi ateri nyaka kaunti ma Migori kama chenro mag wuoth obedo gi ng'ikruok e apaya mawuok e Hancha e kaunti ma Migori kadhi Lolgorian e kaunti ma Narok bang' lalo mar Mogor yuer gi pi bang' koth mapek
ne ochwe gwengego. Chenro mag wuoth gi timo ohala no bedo kod chochni ka thoth nyamburko gi johala ne ok nyal kalo lalono matudo kaunti ya Migori gi Narok. Johala oseorem ma kaunti ma Narok gi sirikal mamalo osebedogo mar loso lalono mane oger gi jowagunda higni mathoth mokalo. Habari ni mbovu kweli. Nilikuwa naenda Lorgoria ni soko. Sasa saya nimemaliza soko, naenda kuona watoto wangu nyumbani, nimesuhuliwa na daraja, napata daraja inajaa. Sasa naomba gavana ya hapa Narok County tusaidie, tutengenezewe daraja ili nipate kuenda kuona watoto wangu. Sasa nalala nje, sijajua watoto wangu vile wako. Tumepata uhuru miaka 60 iliyopita. Daraja aliyejenga mzungu sijui 1930 ndio tunatumia mpaka leo. Na hii ni major road ya kwenda kwa National Park. Ujinga gani hii? Wanajiita wakubwa huko, wakubwa. Na hii ndio barabara yenye inaleta pesa kwa Narok na Kenya mzima yote. Ujinga. Hii ni aibu. Na hii barabara inafanya biashara mingi sana kutoka Migori mpaka Lorgoriani. Mnaelewa. So mbona hawezi tuinulia hii barabara? Inasababisha watu wengi wanasimama hivyo wanakwama kwenda kufanya shughuli zao. So nilikuwa naomba serikali ya Narok bana inue hii barabara na hii daraja na ile daraja yenye iko huko, ile ya River Migori. At least ikae kama ile yenye iko huko namba. Unaona? Koramo Gijong mano endai kapar kodangwen bang sa achiel mamidhiambo chendo enramany piny erokamano kuom kete mana Karamogi TV kapok akaw yueyo mokwongo na singo ne ang' no akaw moko kuom pachi wago kodi mbaka sara singa nyamin smoke gimse marwang neno Eskanyamkago wacho ni entie kodwa e chenro kendo mora ahinya gi chenro ni esechegi mag rameny piny. Miano kanyo ote kanyo mo ochwal kae gi neno oteno mara Fred Osuru. Fred wacho kanyo ni otimo mos ne jogo mabende oyudo lal gwengo mag Kibra. Wacho ni gin kaya ene chendo ni koya gwengego mag Dandora. Kaito bianino kanyo otimo orgi Monica Kumu. Monica wacho ni entiere Nyakach dala. Ramogi TV ler kendo wacho ni weche gichopo ne eyo ma owinjore. Wacho kanyo ni gimado otem wacho en ni nitie jotend migepe machon gimaduong' koro mi otimne jo Kenya gik manok gitimo e yo makare kadipo ni opuodh gi to nyaka gitia tiji adieri ma onge kiawa kendo mibadhi kik bedie. Wacho ni mibadhi mosemono piny Kenya dongore kendo kwa ne jotelogo koro ket mibadhi mabur kabisa. Mano Monica Kumu. Nyaroho First Lady kantie Narok wacho ni oyie gi yawuot Migori. Wakili Han Nyoremo bende wacho kanyo ni en bende osiro pachi jo Migori thoth chuo maya Migori mo timo tim mar konye komo nyuol. Kaito wacho bende kanyo ni Owele Jamasidi wacho ni en bende entiere kodwa e chendo kendo mora ahinya. Faith Mzomo wacho ni hao ndio kanyo ni Agwambo to nyundo oktal. Wacho ni long live baba, ng'amotalo baba to duoko dala. Kaito wacho ni sani siasa inyago mos kama gi jotelo moko mane kinde mokadho ne thoro bolo wach abola. Wacho ni oganda odhi mos e weche mag siasa. Mano Mwalimu Faith Mzomo. Frederick Ochieng wacho ni entie kodwa koya wagwe Kobiero. Wacho ni Nyasaye omed jakom ngima mabor. Phoebe Olielo wacho kanyo ni en bende entie ngomongo siasa ma Kenya. Wacho no tamo wang'e. Oga Frank kantiere Bondo. Felix Okoth Gono wacho ni Kayole South weche gileri ahinya. Eric Ronald wacho kanyo ni Gachagua ywagang'o. Wacho ni olit kuonde te kendo koth chwe kuonde te. Maindra meny piny hoyo matin kikidhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya.
Era mit, era odak e kindwa. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber, kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Duka ni oseringo gi ranyisi mane en go. Yaye, anaparo ni dereva mar lori oseng'eyo ni wan ono wachne. Winjruok mantie kind nyithindo gi ino kinyal ketho. To mondo mi winjruok no kethre, to mana ka param biro ng'eyo ber mar wat mar remo kaka en gima long'o. To kapok ong'eyo mano, ok apar ni gibopogore. Dire mano nyithindo matindo kan stimo lale odwa. Eka mondo halino som maber kaka en odwaro, ni chuno ni mondo tigi suchan ketane mamilni. Ng'ilni mantie suchani en ng'ilni mager ahinya. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom ga jwang'ero kamano kuom bedo kete mana kaera many piny wadhi mbele gi weche manyatere nyaka kaunti ma Migori. Kama yangore ni kwan joma chuo mawuok oko mar komo nyuol e kaunti ya Migori medore. Report lero ni joma chuo mathoth medore rwako yor komo nyuol mar ng'ado dundu makeo teko nyodo maong'ere kaka vasectomy. Kaka jafwambo marwa George Malero, jokanye sekta mar thieth pod medo jiwo chuo mondo mi oyie kod chenro makamano. Yor komo nyuol mageto joma chuo men mano modundu mar nyodo mar dichwo ng'ado oko mabende ong'ere kaka vasectomy en achiel kuom yorego mag komo nyuol mabende piny owacho ka okalo kuom migawo mar thieth osebedo katiyo godo mane oganda koro bedo kod familia maginyalo rito. Kuom kinde malach yorni mar komo nyuol ma ong'ere kaka vasectomy ok osebedo korwake kod joma chuo mathoth. Kata kamano, lipot mar Kenya Economic Survey mar higa mar 2023 yango ni kwan joma chuo ma osekawo yorni mar komo nyuol mabende mano ma ng'at madichuo ma okawe ok chak gol kodhi kendo osebedo kamedore. Joma chuo mane okawo yorni mar komo nyuol mar vasectomy e piny Kenya ne odhi malo nyaka 557 e higa mar 2022 ka ipimo kod kwan maromo 248 e higa mar 2021. Neno biro miluongo ni komo nyuol miluongo gi dho bwana ni vasectomy ni orach ne an. Pod wakia ni onyalo biro the way aina mane nikech pod chandwa kabisa. Gima nyalo tokea bang'e kaka osekele ni pod gima nyalo tokea pod ok wang'eyo nyaka gisani. Omiyo kaka an owuon atemo kwede kabisa kama antiere. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya ma kwan joma chuo makawo chenro mar komo nyuol osedhi malo. We are proud that we are one of the model counties that provide vasectomy. For the last 6 months, about on average was about 30 people osakawo vasectomy. Apisano mocho ta chendego mag komo nyuol e kaunti ma Migori Jono Kidi wacho ni sub-county ma Wendo en achiel kuom sub-counties duto e kaunti ma Migori ma kwan joma chuo mathoth oserwako chenro ni mar komo nyuol.
Kanyicha wange our outreaches, integrated outreaches, Mark Family Planning, Apani Awenda alone managed to have 4 people, manotimne give vasectomy, Awendo. After counseling and they were positive about it, then Rongo no timne ngata chiel. Matende last month nicha watimo vasectomy a beach. So in addition to that also, because time natin, nitiere ya beach kendo mana wabuk mwadhi timo negi vasectomy in Awendo in August. Okidi wacho ni gisebedo ka gichiwo puonj makare ne joma chuo ka otende kod yorni mar komo nyuol. Mawacho ni bang' time otamo ng'ama dichuo yudo nyathi kendo. Kata kamano, gik mamoko duto to nyalo timo makare. We also have engagement talks with our CHPs, the youth peer providers, with the community. Koro they do get them a lot. Give way with the community kabisa, then they link them to facility for services. Report mogol kod migawo mathithi kaunti ma Migori bende yango ni atamalo 85 mag mine kaachiel kod chuo e kaunti ma Migori nyaka sani tiyo kod yorego mag komo nyuol ma opogore opogore. Yor komo nyuol mar kede bende ong'ere kaka implant ema thoth joma mine koro tiyo godo e kaunti ma Migori karwe kod lipot. In terms of family planning uptake, 1 at 85%. Mapani, that is a very, very high performance. Mapani, it really put us overall at the national level to be one of the counties with very, very good uptake of family planning services. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tenderruok mar jotije pewe mag ndeke pacho kawo chiwo ndalo 7 ne ten bad migawo matawo pewe mag ndeke KAA to ogwe tao kuom ne donje winjruok gi kambi mar Adani Holdings makoro keto tijegi andaki. Jotijego wacho ni kaponi oketi ete winjruok manie kind Adani kod KAA ewi kongo paw ndeke ma JKA, jotije mathoth dhi yudre kama tek. Efinya Kedi ntiere kod nonro mathoth. Koloso, jagoro maduong' mar riwruok mar Kaw mochung' ne jotije paw ndeke ma pacho ka Moses Ndiema owacho ni tend bad migawo mar pewe ndeke Kenya Airports Authority pok obedo thuolo mar loso kodgi e wi oboke mar winjruok e kindgi kod kambi mar Adani. Kaw is the legally mandated entity to represent KAA employees on issues like this. So you don't call them and intimidate them around. Engage them through their union, which KAA has really tried to avoid. Ndiema wacho ni winjruok makama biro thiro chenro mag ohala mitimo e alwora mar paw ndeke ma JKIA kaluwore gi osuru mowacho ni kambi mar Adani chano medo ponono ni winjruogno oket e tim. The proposal is to raise the levies. You know, for business people who have rented, you are running a restaurant, whatever thing you are doing, you have an M-Pesa shop within JKIA. The Adani is already proposing, even before they get the deal, they are proposing to increase the levies. See that? Which means it is a polite way again of pushing out the business community currently at JKIA. Omedo bende ni obiro weyo jotije makwan gi dirom 20,000 maonge tich mar ni kambi mar Adani chano kawo ting' duto mar paw ndekeno maonge ng'ato ang'ata mageng'o negi. Gino mabende biro kelo chandruok mopogore opogore ne ji duto matiyo gi alap mar ndeke ma JKIA. Adani is proposing to take over all ground handling operations, all of them, which means again employees working for ground handling companies like Swissport, and these are our members, we represent them. We have Tradewinds, we have Eurocraft, all of them will be rendered redundant. They will have no jobs. So in terms of how many people, for example, directly impacted, we are looking at a population of around 20,000 employees directly employed by different entities. At JKIA alone, not less than 20,000. So, and those are the people for whom we are speaking for as we speak. Those are the people we are mobilizing to down tools if we get to that point. Jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi to sebedo katamore ni onge winjruok mora mora ma osetime kind kambino gi piny owacho. Mudavadi nyocha oloso juma mokalo e kinde mabende jakenya moro nodhi e doho mar chungo chenro mar keto paw ndeke mar JKIA e lwet jaket mwandu e yor Kodesa.
Jotije mag pewe mag ndege to pod oramo ni ok gibi yie gi winjruok moro amora mabiro hinyo ngimagi. E wi mano, gichiwo ndalo 7 ne tend Kenya Airports Authority moting'o jata tije ma Kojolo Henry Goe mondo gwe tao. Because he has ignored us, we really have no time to go and begging him to give us information. It's not, I mean, we are stakeholders. We are not just the general public. We are stakeholders at KAA. There's no way you will wish us away. And that forms part of the reason why we want him out. Efinya Kidi, Ramogi TV. Apis Senator ma Kisumu oyango chenro mar chwalo twak e od bura mar Senate mar manyo kaka osuru mong'ere kaka CSS ming'ado kuom jopur osebedo katiyo kaluwore kod kethruok mag apeyni alwora mar kembe sukari mowinjo bedo ni osuru nogero. Magi oyange kinde mane jagoro mong'ere migawo mar pur Kiprono Rono ne olimo kambi sukari ma Muhoroni kendo yango chenro mag piny owacho bero sekta no koting'o chulo jopur kod jotije sekta mar sukari. George Bati ntiere kod ler mathoth. Limbe mare kambirego niang' ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Jagoro mongirore migawo mar pur Kiprono Rono yango ni sirikal biro keto e tim chenro mar deso ne joket mwandu kembe mag sukar kaka yor bero sekta mar weche mag pur niang'. Wach ma jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili wacho ni ka otime yo makare to dhi kelo ber ne sekta mar niang' mathurka. We have discussed with all the stakeholders on how best we can move with speed so that this sector can be revived and also we can get the investors to lease these factories, but with a serious condition of making sure that the beneficiary, the biggest beneficiary, should be the region itself, the factories themselves, the farmer. Winjo ni gibo kelo joket mwandu, ok gibi ng'iewo kambegi, to gibiro bedo kod orak gi piny owacho mondo gitiyo e period mowinjore. Ka en higni 10, ka en higni 20, to sama gibiro no, gikelo muom bende mibero godo factories gi. Rono yango ni sirikal medo keto kenge mag chulo jotije mag kembe sukar kama oting'o Muhoroni, Soni, Chemelil kod mamoko sara mar dweche 3. Chenro ma jaod bura ma Nyando Jared Okelo siro ka okoni kaka od bura gidhi medo omenda ne chudo makamano kendo dewo jotije mag kembe sukari mosedhi e rutaya kapok ochulgi. We have put on budget another 3 months salary for the employees of Sony Sugar, employees of Muhoroni and employees of Chemelil in trying to really revive the sector so that it goes back to its original status or enhanced status. We hope that when we will be embarking on supplementary 3 in the month of September, that sense will prevail and we will put additional funding to help cushion the workers cutting across the 4 sugar companies. Now, sadly, there are people who have since retired from these sugar factories. Those who are occupying houses owned by the factories, they cannot leave. They cannot go anywhere because they are owed money. E limbe no jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili olero ni winjruok obedo mondo piny owacho mamalo omi jopur kothe machiek mapiyo kendo kelo keyo mabup. Giseketo program mwadhi tiyo godo, mwadhi yudo godo kodhi manyien machiek piyo e dweche 12 kende, mok higni 2 kaka pile, to bende manigi skari mang'eny moloyo mwapidho sani. Ka piny owacho medo wuok oko mar yango kenge mag bero sekta mar pur niang' kod sukari pachoka. Apis Seneta ma Kisumu yango mar chwalo twak e od bura mar Senate mondo penj kama osuru mong'ere kaka cess dhiye ka apeyni mowinjo losi e alwora mar kembe mag sukari to medo mana bedo maricho kendo yango ni tend counties ibiro luongi e nyim Senate mondo gichiw ler. Waseyudo ni jopur osebedo ka nigi ng'ur ni nitie pesa moro ma gichulo kaka cess to ndara gi richo. Koro ndalo 2 mabiro Senate dhi tero barua oboke manyiso ni cess ni jopur ka chule ochopo kanye tang'o miyo koduogi kendo wang'eyo ni county government idhi luongi mondo dhi onyisane jopur mag niang' ma Nyanza ni wach mar cess ni ka gisegolo pesa 1% magichulo dhi kanye. Apis ojienda kokalo kuom jachung' mare Simon Peter openjo gimomiyo sukari uso 140 kuom kilo ka kilo ka kembe golo gi siling 100 kuom kilo ka kilo ka penjo maduong' en ni to kare en ng'a mayudo siling 40 e wi kilo ka kilo mag sukari. Muhoroni kaendi girego sukari to giuso kilo achiel siling 100 to kochopo e duka to en 140. Koro wadwa ng'iyo ni siling 40 ni en mar ng'a, ang'o miyo japiny yudo sukari e nengo mopogore gi mabor gi mar Muhoroni Sugar. Ka sirikal medo yango kenge mag bero sekta mar pur niang' kod sukari pachoka, geno mar jopiny ni chenrono ibiro tim kod bidhruok mondo sekta no ma osebedo siro maduong' ne jopiny mawuok Imbo mar Kenya
ochako chung' kendo. George Bati, Ramogi TV. Kwaramogaji wang'wa ng'ado tong' kendo wadhi e pinje maoko kama gikone to koro Prime Minister ma Bangladesh Sheikh Hasina ogwe tao ma oringo ponde piny mar India to karawere mag pinyno bago ng'anyo mapek ka kwedo kitelo mare. Report mogol kod ute fwambo mag pinyno yango ni kweth jong'anyo nodonjo nyaka kar jot ma jatelo maduong' mar pinyno. Jatend lweny Chief General Walker Zaman to lando ni sirikal ma kojolo biro neno ni kwe oyudre pinyno. Hasina mabendo osebede telo kuom ma ok tin higni 15 noringo pinyno katiyo gi ndek jolweny. Nyaka sani report yango ni ma ok tin ji 300 osewito ngimagi ka obila mar 14 bende osewito ngimagi kotenre kod ng'anyo mag rawerego. একটা জায়গায় তারা পৌঁছে একটা ব্রিফিং আমরা কিছু I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and convictions will follow. Jodbura ma County ma Homa Bay Joyce Osogo Bensouda kone tend arita kwe county no mondo mi owugo oko mar kedo gi joma hundu ma osebedo ka chando jo apiko anyate bwa ma Homa Bay. Jo boda hinyato mago matie bwa ma Homa Bay osebedo ka ywago rochruok mar arita kwe kalore ni ntiere jonjore moko mayo gi apikni seche mago tieno kendo chwe maneg kata mana joge gi moko. Okoni sekta mar apiko ndiko rawere mathoth kalore gi nok mag tije to rochruok mar arita kwe ma miyo joma hundu mayo gi apikni biro ketho sekta makamano. Apikni mag jowa mag boda lal every day. To wakwayo the county commissioner nikech wase raise this complaint every now and again. Mondo gi konywa weche mag security. Kech kogi kutieno saa achiel ok inyal paka apiko e stage kirito kata ng'ama miyo jaodi kodhi ohala nikech wan e CBO waka wan gi mine matimo businesses matindo gi. Koro kirite mondo wuoge e chiro to kiduoge yudo apiko ni tiyudo ka apiko ni osetimore nade osegol moringo dhi. Koro wakwayo the county commissioner all securities in Homa Bay County mondo giyie gi konywa e weche mag securities nikech jowa apikni lal to jowa malal bende mokinego to ka mondo luw weche gi mondo mak jogi be onge. Infrastructure obed ni geche motegno ma police nyalo bedo go, call center ma functional ma ka japiny ogocho ni en safe to tiyo kendo yudore. Kasto wabi fap kuonde mag chife boger malongo mwanya report. Wabro dok e bunge mondo watem twak mag insecurity. Wabro dwaro ni CS Kindiki mano bedo renominated onyiswa paro maliw moduogo go mok risasi ma muoche wi wadgi to dhano to kriti. Jang'wech momakore kod ng'we mag